ka upenjo ka kutama county nitiere gwenge chiegni gi piny ahinya oteko manadi okinyi makawuono. Erokamano VOJ. Sama ni penjo chamamba yudo ka ng'ikruok ne nitiere wach mar sauti mani adwa wuoye. Yes. Ka jawinjo moro penjo ni to MCS nigi nyalo mar timo oversight. Yes. Aparo ni kanye mawanie gi shida nikech iyudo ka gavana wuok kata samoro gavana dhi liel. Tiyudo jogo manie delegation mar gavana hotel nigi speaker to gi MCS. To komigi microphone wuoyo obed liel obed kata nyasi mora mora. Tiyudo ka MCA tije en tij pako gavana. Kar chiwo oversight to pako gavana. To kendo ineno ka goro jawinjo no kata janeno no wacho niya ni kamora mora ma orengo dhiye tiyudo kokode ni kanyo. Kata wanyoro rapogi kama ni wanitiere. Iyudo korengo donjo to ng'amobet bathe en speaker kode. Chal kami ineno ka President Ruto wuotho to ng'amobet bathe en Wetangula. Mano ineno ka koro onge separation of power. Aparo ni okode nyaka bed gi dari mare kaka speaker. Rengo bed gi dari mare kaka ng'amo chung' ne executive. Ok wanyal bedo gi county government ma speaker chal ka speaker NPA mar governor. Mano kosetimore kamano tiyudo ka koro dongruok dok piny emomiyo jopiny ywak ka MCAs nyalo bedo gi capacity mar oversight governor. Kora paro en onego bed ranyisi maber ka nitiere clear separation of power kind governor to gi national gi county assemblies. Asewuotho kuonde mopogore e Siaya County. Tiyudo ka governor donjo to delegation mare mtok governor to mtoka manie token mar MCAs kata dek ang'wen. Samo mi MCAs gi microphone mar wuoyo gi jopiny. Onge MCA minyalo winjo ka penjo gi weche mag dongruok. Moro ko chung to en Ajim Iromo. Ajim itiyo maber. Ajim wamedi kendo higni 5. To kine ka MCA tiyo tije mar oversight. Bo wach ni Ajim inka. Od thieth moro mani tok dalawa kae osebedo maonge gi yien for 1 week or 2 months. Daraja matudo gweng' mani e tokwa ka gido ka daraja moro manene kanyo nolwar piny. Nyithindo ok nyal kalo ka dhi e skul gokinyi. Ajim pi onge e gweng'ni. Ere chenro main godo mar keto pi ka? Ajim skul mani tok dalawa kae onge classrooms mag ECD. Ere kaka inyalo konyo mondo skundni obed classes mag ECD mondo nyithindwa odhi osome. Dajimbe ne koro ka chung' to wacho na aburo kelo budget e county government mondo ukal tabo keto pesa mar gero ECD e school mani tok dala uno mondo nyithiwa odhi e school. Mago e kaka wanyalo bedo gi oversight. To ka in gi county government ma ng'ama dwaro wako governor kokuongo to komako microphone to tije en tije pako governor. Mano onge oversight. Kora paro mane momiyo kaka Ken ne wacho ni jopiny koro nyaka meny MCAs magiyiero kata moseyiero. Mondo MCA ni otitije. Ka onge yath e hospital mani tok dalo kata obed dispensary to onge yath onego bed ni governor keto yath kanyo. Onegi penj MCA mari ni to en tich mani misetiyo